Kuom welo midewo mane owinjo bed ni chopo e nyasi ma kawuono ni endi mano gari moting'o jalup ogai mar jong'ad buche Philomena Mwilu e moko kuom welo mosepilore kendo chopo e pacho kaendi kendo donjo e nyasi e alap mar nyasi ma kawuono mano ma idendo ni Uhuru Gardens. Kopogore kod mano, wan kod speaker mar the Senate Amason Jeffa Kingi ochopo kako teko mathoth ahinya ka bende osemiye rwak kendo bende igeno ni moko kuom jodito ma bende dhi molo kaendi mondo ochopi e nyasi ni endi Cleophas okelo kanyakla kata mana jodito mago e bad migepe opogore opogore e nyiri machuok ibiro neno kanyo ka kata mana bad migawo mar thieth kanyakla kod mago ma bende osebedo ka obedo mbaka ahinya e kind jo Kenya motenore kod weche mag ochumi pacho kaendi bende biro chopo kaendi. Jadolo iluongo ni Oginde ma bende gie seche gi endi nyopod ne lemo kod piny owacho mar Kenya Kwanza bende ochopo kaendi wabilo kode wach kaendi oluwo ni kuom thuolo malach Kenya osego okenge e kedo kod weche mag mibadhi kaachiel kod neno ni romre mar oganda bende odhi nyime. Ibiro ng'iyo ka kamna kama kaka dhi kodi ni endi japicha mara biro dolo ni mana kona matin mondo otem nyisi kit kaka dhano chopo kaendi e kidienje mopogore opogore nikech arita bende oriedi e rang'iny mamalo. Ineno kanyo ka gimolo kendo bende gisudo mos mos. Ka kidieny ma kawuono wantiere en kidieny no endo mobiro rango ni to bende ojende omi thuolo makende mar go okang' mar bende bedo kod chwoko e weche mag dongruok mar piny owacho. Abiro mana bilo wach kod moko kuom jotelo giendi nikech gi seche gi ni to wang'a temo ng'waso mapiyo piyo mondo mi ayud manyalo wacho dhok mawacho ni endi mok abedo kod twak moko mang'eny gi dho liech kaachiel kod mamoko mak mana ni gi seche gi to pod ang'iyo weche welo moa e pinje ma oko bende osemolo kaendi ka koro ma en ogai mar jong'ad buche ma bende osebedo katayo bad migawo mar doho pacho kaendi machopo kaendi Martha Koome emochopo kanyo kod gari ma bende tekone thoth gi tielo ma oyarore ma modho mauta sidang' bende en achiel kuom welo mosechopo kaendi Cleophas. An kaketi mana ewi koki e kit welo mosebedo kamolo kaendi kaachiel kod ting' ma gintiere godo pacho ka. Kaka naselero ni ni Martha Koome en achiel kuom welo momi pek e nyasi nikech inyalo paro ni Martha Koome en jatelo ma bende osebedo kowinjo bura mano manomaki kod kweth mag Azimio e yiero mokalo. Koro nyaka chop sechegi nyaka ni bed kod ng'eyo ni to gin ang'o momiyo migawo mare osemi pek kendo bende omi biluongo ni irango e rang'iny mamalo. Inyalo paro nitiere buche moko ma bende omak pacho kaendi ma fwaro ratiro e kind oganda. Inyalo paro bura nogo ma bende nochopo e doho mokelo kanyakla kata mana ng'iyo kit kaka chwech keny gik machal kamago kaachiel kod rango giluongo ni paro mar chik mar omenda ma bende oseweyo ka oganda mathoth pod ong'uro e weche mag chulo iluongo ni osuru motenore kod gedo mag ute. Mago gin moko kuom chenro madhi nyime ka. Ok an kenda, an ka kod nyaminwa Lydia ma bende gie seche gi endi go tik logi e rangach machielo chamna kana simoni mondo mi ong'e ni to kwan welo machopo 30 manyocha osingi cha be odhi chopo ka koso rem moro nyalo betie. Koro sechako abawo wang'a aneno ka nitiere welo moko mane owuok e pinje moko mane oselieko ni wan ka kod jombetre mowuok e pinje ma oko, bed pinyno mar Peru, pinyno mago machalo kaka Lesotho, pinyno machalo kaka Debayang, Zebea, kaachiel kod moko ma bende owuok e piny China osechopo kaendi mar bedo e nyasi mar yango higni 60 tok ka jo Kenya ne koro obedo ni gin bende ginyalo tare kendgi. Ineno kanyo ka gin kod kit twech mopogore opogore, lewni ma bende girwako nyiso chia kaachiel kod ngadho margi mar chopo e piny Kenya kaendi mondo mi gin bende ginyis mana lony ma margi owuon. Mak mana ni nyaka chop sechegi wang'a pok omako moko kuom jo od bura, gibed mago mag Azimio kata mag Kenya Kwanza, mak mana ni asingoni ni kopo ni gimolo kaendi Cleophas tibiro bedo kod ng'eyo ni to gin kwan mag jo od bura machalo nade mosechopo kaendi. Koro gie seche gi endi nitiere jo Kenya mochopo kaendi. Cleophas adwa miyi picha moro kaendi, picha ma wendo. Nitiere nyadendi moro machopo ka korwako moko kuom osimbo mopogore opogore iluongo ni Miss Kenya. Nyako ma bende oyangore ni en nyako ma ber mare chalo mana gi mar Delila mantiere e buk. To kopogore kod mano, onyono mos kod law mar sirikal. Atwa kode matin. Jambo madam na karibu katika sherehe letu la Jamhuri Day. Labda unaitwa nani? Kwa majina naitwa Shantu Kwamboka, Miss World Kenya 2022-2023. Unajihisi aje kuwa Miss Kenya na kukaribia katika tamasha la Jamhuri Day? It's a privilege. It's such an honor and a responsibility to raise the Kenyan flag high, very, very high. Maybe the last one, Kenya is now celebrating the youth economy and content creation. Labda utatujulisha wewe kama Mkenya ambayo huenda uko na nyadhifa kama huu, ungewajuza nini? As a youth, I'd like to tell each and every one of you to do as little as you can to help the community. Personally, I do save a life, which is drought alleviation, and Kenyans have been very supportive from the beginning. Thank you very much. As I let you go, maybe somebody would be interested to find out, to marry a Miss Kenya, should he have 80,000 cows? Ah, that's a funny question. We will know when we get there. Thank you very much. Asante sana. Cleophas neno kanyo kadhach gi Swahili kanyakla kod Kisungu kendo bende mano en achiel kuom nyi Kenya ma bende ominy pek e nyasi makedo kod mani man be chali na chich ni rwakruok ma kawuono nyalo bedo maket machal nade. Koro mago gin moko kuom welo ma pod chopo ka. Koro asebedo ka mana mar yudo ni moko kuom welo ma bende donjo ka. Koro en e Miss Kenya chiche ma chich ni to koso bin rang'iny mar ber mare kaachiel kod ndisruok mare, nyako ma nyangafu motiep, nyako ma bende ong'ilo kamaendi mochopo kaendi. Koro mago gin moko kuom gigo ma bende walieko ni alieka kaendi moko kuom welo.